To kaka pile Nyakoramogi Ajwang' e chenro mar mbako romo bende wayudo thuolo mar tudruok kod jofwambo magwa mayudore kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach ma bende watwake. Okinyi ma kawuono watwako tudore kod omenda ne skunde. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa ma kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawre ka intiere kaunti ma Kisumu ichiew nade to nyaka sani inyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu wawinja ne pachgi kotudore kod omenda ma ichwalo ne skunde kowuok e sirikal mamalo. Millicent. Pero kamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e alwora ma chiro ma Kombewa kuma bende wan gi jopiny ma kaendi gi jonyuol madwa nogol pachgi kotenore kod omenda ma ichwalo ne skule kowuok e aguch sirikal mamalo. Wadwa ni wawinje ni to pachgi chalo nade kotenore kod omenda ma kamano, bende omenda no endi oromo to be ichwale wang' sa, to bende kaka gin jonyuol kotenore kod somo ma bende itimo midendo kaka practicals pod gigolo ga omenda mag chulo ne somo kamago kosoyo, to bende junior secondary school ma bende ne okel kata no okele pacho kaendi kaka somo manyiena bende okonyo kata oloko ngima nyithindo yo mora mora machiegni. Abo chako kodi king'iyo kachicha mondi inyisa mana mapiyo piyo ni to pachi chalo nade e wi weche mag omenda ne skunde. Bende oromo to kaka jonyuol pod chulo omenda ne practicals, alafu to king'iyo e sekta mar somo gin gik mage migombo nolo okoromo chaki nyingi Sabianus Onyango Miloma gi sikulo koromo kaka atare mabor abedo gi nyathi e dhot kaka timo tama koro ng'ama nyalo konya ma iwago ni kapo nono na yudo anyalo go erokamano maduong' ahinya ne ng'ama konya no nikech somo e matinda adier e piny masani emomiyo nyathi koko somo nyalo kata nego wuon nikech wuon odagi to wuon onge go, koro ng'ama jol wuon onge, koro kadi po nono nanyalo yudo tanyalo go erokamano ahinya kendo anyalo dhi kunaraka karingo. Machiegni inyalo weche ang'o omenda nogol kod sirikal ma jolo weche somo ahinya to nyithindo madhi timo penj sani, alafu nitiere bende wach mawachore ni jonyuol chulo ga ne nyithindo practicals mago be pod timore, to pesa manogol ni be uneno koromo? Ng'i kamera tichagi aniluonga ni Anton Ochieng' awuot seme kopudo nyandeje mwalo piny ka sirikal otimo maber golo pesa golo maber tang'e ni dhi jakawe gi malo to ka to piny ka to koro tin gitima piyo piyo mondo nyithindo tim penjo tieki, jopuonje pod kawo pes practicals nyaka kawuono ni donga wacha dier iparo ni sama nogole pesa no sama kare koso nitie seche moko mboka jonyuol ni golo pesa no mondo ikruok obed makare. Aneno ka gigole sama kare ondiek pok ochamo piny lakini tiye modhi tiyo ema biro miyo ondiek cham piny akeni bi winja. To somo mar JSS ineno ka bende en gi lokruok mo kata ber mokele ngima JSS onge lokruok kaka ne koko mana twango ne nyithindo long kende maneno ya aniluonga no Onyango Steven ajananga koker mwalo piny kae. Erokamano kuom rado gi redio Ramogi kawuono Ramogi TV. But gima nyalo wacho e somo mar JSS no gicha oketo nyithindo piny kabisa. First of all gima oketo nyithindo piny nikech nyathi kia ni odhi kon mane nikech ng'eny nyithindo nyong'iyo timo subjects abiriyo to sani iyudo ka gipogore ineno. Koro kipenjo nyathi kana na maswali mo manyo nyathi ong'eyo iyudo ka en totally blank ineno. Alafu wach pesa mar JSS ni omera pesa ni malo bana ngima betek sani pesa ni malo madak mathino or nyathi kia ni 20 bob mara or nyathi kia ni siling 100 mara ki or nyathi kia no dio bul tong mara ki dio bul oduma mara ki ang'o, koro yeno pesa gi dhi riwogi en tich matek. Koro gisani sirikal ogolo omenda moro ma dhi jolo nyithindo e timo penj masani biparo ni omenda no romo koso nitie kaka owinjo bedni gikete malo matin, alafu wawinjo ni jonyuol pod chulo ne nyithindo practicals mano badie mano en adieri makende. Alafu gima nyalo wacho e pesa manya ogol ni en ni kogole to gole gadieri nikech pesa igolo kaka neno koro sano wach ni gole ni to okodhi chope schools, koro bing no odhi chope schools alafu gi time mogole ni koro bing ni next year koro at least gini dhi chako gi tiende kata ka en January koro wachako ng'e ni pesa ja osebedo launch otiyo tayari
koro dhano dhi bedo gi ngima maber. Ero kamano. Gender balance. Inyalo wacho ang'o e wach pesa manogol ne nyithindo kawuok e sirikal mamalo alafu bende oromo. Then king'iyo somo mar JSS, bende somo mosekelo lokruok e ngima nyithindo, king'iyo kamera chagi ni. Iluonga ni Nerea Mwalia. First adwa wacho ni somo mar JSS oseloko nyithindo gi sani, nikech mokwongo sani nyithindo nyalo timo tije mek lweto, nyithindo mek JSS ginyalo timo tije mek lweto, to kaluwore gi omenda ma sirikal ogolo, omenda ma sani ok nyal romo, nikech mokwongo jonyuol gichulo ne nyithindo pesa mek practical, koro mano ok apar ka nyalo konyo jonyuol gi e yo masani. To bende seche ma igole pesa ni, en seche maber koso unyalo gombo kaka jonyuol ni nitie seche moket migole chon to miyo ji keto ikruok makare? Gisani to en seche mok ber. Nikech monde gisani pesa migolo oketo jonyuol e shida mang'eny. Nikech kaluwore ni jonyuol te mantiere stable and earning. Yeah, koro jonyuol te ok lwetgi ni maber. Sawa. Ng'ama chielo, mana mapiyo piyo ka watieko. Ng'ama chielo. An iluonga ni Joab Onyango, timo mechanics mar apiko e Kombewa. Gisani sirikal ogolo pesa moro ne jolo somo. Biparo ni pesa noromo kaka jonyuol. To seche mogol pesa ni endi, wawinjo ni jonyuol pod chulo somo mag practicals. Mago badiri to pachi chalo nade weche makamago. Pesa mogol no to gisani mogole ni time mogole ni tok ber. Nikech ma time makoro yudo ka ji chieng' ni gitimo penj. To most of the students ok dhi yudo chance mar tiyo gi pesa ni kaka dwarore. Gig practicals ma jonyuol nyiewo gi gin costi, to time mogole pesa ni en time ma ng'ato ok nyal yudo nafas mar kelo ginene tiyo gi pesa ni kaka dwar. Koro JSS bineno koseloko ngima nyithindo yo moro amora. JSS an encounter gi JSS en ni okelo mana baden, nikech omiyo jonyuol tiyo gi pesa mang'eny moloyo gi kaka onego bed ni itiyogo e yore makonyo madongo nyithindo. Duoka obed 844. Ng'ama chielo da tieko biwa. Okay, an iluonga ni Chatu Ambrose. Okay, an e sekta mar usan. Lakini gi pesa ma sirikal ogolo e yo moleyo sana. Ok onyal konyo vijende wa yoro mag somo. Okay. Anan pesa no gi kaka nene sirikal ogole olewo matin. Koro nitie be kaka ohinyo achiel kuom youths ma somo gi sani. Koro an akwayo ni next time kata kaponi ogole to ogole chon, but somo nego doge 8444. Okay. Machiegni atieko kodi. Inyalo wacho ng'e wi pesa manogol gi kod aguch sirikal mar jolo weche mag KCSE. Alafu wayudo ni seche mogol pesa ni bende nitie kaka jonyuol podi wacho ni chulo weche mag practicals. Pesa ni paro noromo to bende ogole sama ber. Alafu wach junior secondary bende osekelo lokruok e ngima nyithindo. Chagi ni. Wawa magni. Wach chak nyinga. Nyinga Gresa Okogworo. Anyar ge Masudi. Pesa mogol mar migepe bende waneno kotin okober. Wadwa ni mondo omedwa maber, mwanyalo tiyo go maber. Junior manyicho biro ma secondary ni waneno ka odhi maber, ok odhi marach. Wadwa ni mondo gigo bed mang'eny maber. Kombewa chiro kae. Semero kamano. Machiegni jatelo e weche mag pesa ma okelno sirikal okelo ma jolo weche mag somo. Inya wacho ang'o, be oromo to bokele sama ber? Chagi nyingi wawa mag. An James Chola Tunge. Ada wuoyo pesa ma sirikal okelo ma jolo wach education. Mokwongo anyalo wacho ni kikele molewo. Miyo jonyuol nigi pek. Yes. Jonyuol nigi pek e wach mar gik ma ing'iewo. To education mar junior secondary ober, nikech omiyo nyathi apiny obwongone koro osebedo machua. So gima jonyuol yuago en pek kaluwore kaka maisha chalo. But we recommend that
osija an awacho kaka ocholo tunge ni ka gima ber sirkal okelnwa pesa sama owinjore koro jonyuol nyalo jipanga samoro ni nyithindo 3 chiel ni form 4 chiel ni form 2 to maluwe bende ni junior secondary koro ok en gima yot kokelni pesa moleo kenyal jipanga koro wakwayo kaka jopiny ka sirkal oyie gikelnwa pesa mowinjore. Koro kaka janyuol iwacho ni seche ma pesa ni be pod ogol mondo dhi onyuol ahinya to KCSE bende pod chulo somo mag practicals then king'iyo JSS bende osekelo lokruok moro amora e ngima nyithindo nyaka ne kel. Yes, omiyo nyathi ma wiye ngima hero school nikech kako iluonge ni junior secondary to en bende ofil ni kama ja form 1 nitie koro girom nikech nyinge en adi achiel koro mano moro nyathi to wan bet wamor ka sirkal nyalo medowa teko e samo winjore. Koro wach chulo practicals bende mano pod dhi nyime koso ka sirkal ogolo pesa to winjo be ni konyo kaka jonyuol kik uchul pes mag practicals. Mago duto ya wacho ni gigo duto gibiro samo leo nikech samoro yudo ka wawinjogi kwadhi parents to ok gin e tim ko samoro miyo wagware gi jopuonj. Yes. Mana kamano Joyce iwinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak kaachiel kod jonyuol mawuok Kombewa kaendi ma bende ogolo pachgi ka bende thothgi ywago ni pesa makamano ogole samo leo gino mamiyo jonyuol ting' mapek mondo mi giikre ne penj maduong' mar KCSE kod mano mar junior secondary ma bende winjo be ni dhi nyime miluongo ni Kipsea. Kamano gi thuolo ni endi abro duoko ni e studio mondo mi dhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod omenda ne skunde. Joyce an kuomi.